Nyakoromogi weche mag mauta kod nengo ma oidho mag mwandugo ema koro sani oganda medo lose. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama jopiny kod johala medo golo ywakgi kaluwore kod nengo mar mauta ma omedo idho. Wadani mondo mi wadhi ane nyaka kuom Ali Abich ma bende en jafwambo marwa e kaunti ma ma kaunti ma Homa Bay Nyakwaramogi kama bende onyiswa ni to weche chalo nade gie sani ma koro oganda nyiso ywak mopogore opogore kotenore kod nengo mar mauta e gwenge mopogore opogore. Ma en nengo mane olandi kod telo mochung' ne gayo teko e pacho ka EPRA ma bende koro miyo oganda medo golo paro mopogore opogore ka gihum ni dipo ka ngima omedo ridonegi ndalo mabiro. Ali Abich, amosi ni misawa kowuok e boma ni ma Nairobi. Ageno ni Homa Bay Asego Kanyada ochiew makare kendo oriyo makare gie sani. Oganda ni kod chenro mopogore opogore. Geno mar jopiny mar bedo gi ngima mayot chal ka gima ok nyal chakore gie sani kaluwore gi medruok mar nengo mar mauta. Nyiswa ni jopiny ma Homa Bay nigi paro mane kata giwacho ang'o hie e weche mag medruok mag nengo mag mauta mane oland midhiambo manyoro. Erokamano George Bati. Nengo mar modhi mane olandi odhiambo manyoro ma sani koro biro dhi kuom thuolo mar dwe achiel e pacho kaendi en gima sani koro kelo paro mopogore opogore kinde jopiny, jogo mantie e sekta mar ohala, joma ntiere e sekta mar wuoth ma bende sani koro ywak ni nengo mane olandi no endo biro rocho mokalo yore mag wuoth kaachiel kod miyo ngima bedo matek mokalo e pacho kaendi. Bati, kaka inyalo neno kaendi wantiere e tesend nyamburko ma Homa Bay kaendi ma bende en tesend maduong' ahinya ma thoth nyamburko madhi kuonde mopogore opogore wuoke ka giting'o jowuoth madhi e kuonde mopogore opogore. Bende en kama samoro kaka nosegol nengo mag modhi manyien endo, jogo eko mantie e sekta mar matatu e Homa Bay kaendi ni kod paro mopogore ahinya kaluwore kod nengo manyien manolandi makoro chako tich manochako tich odhiambo manyoro kendo biro dhi nyime kuom thuolo mar dwe achiel mabiro. An ka kod jotelo mag weg nyamburko e kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod jo apiko ma bende en e sekta maduong' mokalo mondiko oganda mathoth e kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende tiyo kod modhi okinyi gotieno kaluwore kod chenro mag wuoth ma gisebedo ka gitayo kaendi mondo ging'iswa ni to gin paro mane ma gin go kata ginyalo wacho ang'o kaluwore kod